nyinga Milton Ochieng. Jatend piny William Ruto ogolo chung' mare motegno nobiro rakore gi kweth maketo sirikal tesre e paw sasa kendo gidhi amodhi. Ruto koni kwethno ema nochako bayo ne weche kendo en bende nyako migi mana maliet. Magi oyangore bang' Ruto medo bolo ne kwethno ero weche mahinyo akido kod bidhruok ma jotelo kiny ma kawuono. E limbe mare Busia, Amagoro, Nangina kod Matayos, Ruto noyawo gedo mag chirni manyasani, ute ma nengogi ogonyore kod gedo mag nderni madhi konyo e yore mag wuoth. Sasa tunajenga nyumba mara mbili ya hii. Hii ni nyumba karibu 1,000. Pale Nasewa tunajenga nyumba 2,000 zingine kuhakikisha ya kwamba ile Singapore tunasema tutaanza kuona kwa macho. Na tutaona kwa macho hapa Punyula. Tuendelee ama tuendelee? Mumeshawahi kuona kazi kubwa kama hii inaendelea Kenya hii? Nisukume ama nisisukume? Kabisa iende mbele. Na wale wananipigia kelele ni wanyoroshe. Nitawanyorosha mbaya sana. Ama namna gani bwana? Hata wanajaribu kuniletea mchezo ndani ya kazi, nimewaambia nitawatandika nyinyi.